Cleophas. Kaka nche luwore gi gima ne CS mar energy nowacho, ji mang'eny ne paro ni mo ne idhi medi. Kendo kane gik nyoro nitie jok mang'eny mane pachgi osebedo ni mo ne beche dhi malo. Kata ka bedo ni ji niche pingo niwe kaka mar Kenya ne dhi malo to meke kuonde moko dok piny. Magi wacho ni dhaw ma Israel gi Gaza to kane ne wecho bedo matek kaka ne jopiny nosewuok, ji tetete no wacho ni dwa accountability ni to bei ni kidhi mede timede nikech ang'o, nikech kama Tanzania odok piny, bei ma Uganda odok piny, ang'o miyo koro ma Kenya ka initimo ang'owa dok malo. Gik manowuok mang'eny ni omed nyaka bei mar services me ng'ato nyalo yudo e government. Nikech king'iyo maber, bech mo drives the economy. Gik mang'eny rely on mo. Especially kaka diesel gi kerosene. Kerosene king'iyo kaka government mar bottom up nien. Ne giwacho ni gin gibiro ne ginua jok mang'o? Jok man piny. Kadhi ang'owa, idwa ni mondo, in fact, ne giwacho ni idwa ni ka in mama ma uso alot, to government ni ne biro ni koro nengo be ni imbe ginuai ma imbe ko ichak tim ang'o? Ichak chulo taxes. Ma gima jok man piny gi tiyo godo nikech sani en ibwadwa ni ka yen maka ji ok tim ang'o? Ok onego be ni tiyo godo. Koro kerosene iwacho ni tiyo godo gi jok man piny to gintiere nitiere gine moko matiyo godo. To diesel emitiyo godo e industries mang'eny. Kata mtokni ma commercial mang'eny matimo ang'owa ema tiyo gi diesel. Koro duoke piny gi